Nairobi. Aterinya e kaunti ma Kisumu nyakwar Mgajwang' kama ng'ato achiel owito ngimane e boma ma Kisumu sama ne johera mag kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nobago ng'anyo e kar dak ma Kondele. Jalno mapok oyang nyinge nochiel gi lisasi e kore ma otho kanyo kanyo. Millicent Adhiambo miyowa lipodno to kod kaka ne ng'anyo timore e kaunti no ma Kisumu. Kar sa onyango e boma ma Kisumu, ng'anyo mar kedo ne pek mar ngima pacho ka, kaka ne olandi kod ogai mar Azimio Raila Odinga, ochakore kar dak ma Kondele. Yore wuoth kod mago mag ohala ne ong'ikore ma ochung' e bomano. Ng'anyo no ma kawuono ne otim e yo mopogore kaka pile, otele kod kweth ariyo, jopiny giwegi kod mano mane otelie gi gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kaachiel kod jotelo ma oyier e lemo mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. To kata ka jotelogo ne luoro kuonde dak mayudore oko mar chuny boma ma Kisumu kanyiso ng'anyo mamuol ka gisoko oganda mondo owuog oko kar rombgi, bende ne ng'anyo ma kawuono jong'anyo mamoko to ne rakore kod obila mano ol e chuny boma mar redo arita. Ne en rakruok machalo mar oyieyo kod paka sama obila diro iro malungo wang' to jong'anyo bayo kite. Moko kuomgi to ne okichore mar duoko kendo ne obila iro malungo wang' go. Ne obedo rakruok ma bang' nyiriri ka nyiriri ka obila ne temo matek mar keyo jong'anyo kik muom kochomo apaya mar kar jot jatend piny ma Kisumu gi keth mwandu oganda kaka ne oneno e ng'anyo ma juma mokalo. Mago duto kane dhi nyime, jong'anyo mamoko bende ne ondhi kod obila. E seche ogogo, kar sa 9 mar odhiambo, rakruok ma kamano ne otedore e kind obila kod jong'anyo, kuma lisasi ne ochiwo mako kor achiel kuom jong'anyo e alwora ma Kondele ma oweye ka owito ngimane. Jagono mapok oyangi, obila ne okawo ringre otero e kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga kaka ne oyangi kod jata tije e kar yudo thieth no, Alex Ochieng. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kwa e kaunti ma Kisumu ateri nyaka